Nairobi. Wasura ne nyakwar Ramogi owere gi ma sirikal mamalo owacho. Wang'i ane kaka weche chalo e counties. Ji ma kwan gi ohingo 1,000 pi ma opong' kendo omwomore osedaro e miechgi ka puothe eka mathoth bende oula oywero e cham e igi e gwenge ma Homa Bay bang' koth mapek manyochwe e gwenge ma kono. Gwenge kaka Suba South, Suba North kod kar chung' od bura ma Karachuonyo e moko kuom kuonde ma pi oula osekele midhiero maduong'. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mar wach. Koth mapek manochwe e kaunti ma Homa Bay otieno ma piny ruono oweyo ka ji mohingo 1,000 oula ne miechgi ka puothe kas modhuro bende oula ne oywero kod cham e igi e gwenge ma opogore e kaunti ni e gwenge mag Nyatoto kod Lambwe ma yudore kar chud bura ma Suba South kod mano ma Suba North ji mohingo 200 ne pi odar e miechgi kendo sani koro gijot e skund primar ma Yongo. E wachiewo sa 9 otieno, piny ohingowa ka, nyithindo olewore na mana e wi pi. Kwachiewo to wayudo ka dhok odhi, gimoro amora odhi, jamni, nyicha pidho nyaka mbata, nyaka gwen odhi te. Koda pi odhi gi gimoro amora. Kaka tang' akonyre onge, chamba be pi oketho, jamni be pi odhigo nyaka gwen. Sirikal konya uru. Mwandu mag jopiny kod cham e puothegi bende pi oula ne oketho ka yore mag wuoth e apaya mawuok Junction Koguta nyaka Sindo bende ne orochore bang' pi oula ng'ado apayano. Oweya duk gi nyikwayo mane minegi otho gi wuonegi, an ema apidho. Ung'iyo ndarani ok nyal kadhore, ji sani okwamo koni ok nyal a koni kadok kocha. Koro wakwayo kony ka ber to mondo mung'i kaka unyalo konyowa mondo mi jowuoth okadh odhi. Then king'iyo mier ka a, iyudo kaka ineno miere gi duto te gin kuonde ma pi oketho maonge kaka ng'ato nyalo bedo e ode. Gwenge ma Kamser kod mano ma Central Karachuonyo, ji mohingo 800 bende pi oula ne odar e miechgi. Sirikand kaunti ma Homa Bay kaachiel kod jotelo mamoko e kaunti no yango ikruok ma giseketo mar chiwo kony ne familia ma sani koro pi osehinyo e kaunti ni. Nyocha wasechiwo kony man wanyalo ne joma ne pi okwongo tero, to pod sani waikore mondo wachak water kony kuonde mopogore opogore, Karachuonyo, Homa Bay town, Ndhiwa, kuma yamo be ofwalo ji kaka nyocha ofwalo ji Kasipul, ofwalo ji Ndhiwa, kuondego te waloso chenro moro mar mondo wachop kuomgi kaka nyocha wasechako chopo kuomgi. Wang'iyo mana ni jowa te mwatiyo, ji duto mwatiyogo, sirikal mamalo, wan sirikal mamwalo, kaachiel gi osiepe manyalo miyowa support, wakwayo ni mondo okel support mondo wadhigo kanyakla. Di mang'eny abedo gi tabu kod floods. Karachuonyo bedo flooded seche mathoth, maybe in 5 years twice obedo flooded. To ka koro El Nino to kendo sirikal nowacho motelo, jo meteorological department nowacho ni El Nino biro, ne omiya luoro mang'eny nikech nang'eyo ni wachomo tabu. Kamoro chunya ne ofuong'ore ka president bang'e ochako wacho ni koro El Nino onge, obiro bedo koth bet ma heavy to ok en El Nino. Chunya ne oyweyo. To ka El Nino wuon go koro odonjo ma ok koro gimiwacho gi dhano, to aneno koth moro momako dhoga. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom jodak ma Nyalenda